Machiegni kendo wadhi nyime koda chenro mar ang'ich welo. Chanjo mar tuo matindo kata measles ochako ayanga odiochieng' ma kawuono e kauntis 7 ma iluor ni tuono nyalo landore. Chanjo no geto nyithindo ma jodweche 9 nyaka johigni 4 e kauntis mag Garissa, Mandera, Wajir, Pokot, Maimbo, Nairobi, Marsabit kaachiel gi Turkana. Jagoro migawo mar thieth Peter Tum owacho ni chenro no biro kaluwore gi kwan maduong' mar nyithindo maonge tekre mag goruok gi tuoni nimar ok ne giyudo chanjo no. Bende medo ni piny owacho geto chiwo chanjo ne 90% mar nyithindo e tielo mokwongo mar chenro no. Gavana ma Garissa Nathif Jama owacho ni gigeno kuom jochiw kaachiel gi nyamrerwa konyo chopo kare chenro no. CHWs tutafanya kazi na nyinyi. We will support you, we will encourage you, we will facilitate you, we will indeed ensure that the team of CHWs in this county will be among the best in the country. Following the detection of measles outbreak in several counties, the Ministry of Health is conducting a vaccination response in 7 highest risk counties. That is Garissa, Mandera, Wajir, West Pokot, Marsabit, Turkana, from the 9th of December to 18th of December. The outbreak is as a result of accumulation of children with low immunity due to low vaccination coverage for routine measles vaccine doses. This situation has also been compounded by the drought and movement of people. The Ministry of Health targets to vaccinate more than 90% of the children aged 9 months with the first dose of measles, rubella vaccine, and those aged 18 months with the second